chiema intiere. Kamano. Ang'eni wabro dhi weche mag meko ma oyae masani ochako osieko kendo. Fred, wan e kinde machalo nade? Dibed ni Kenya odokore piny makoro tendo bila makoro tawala? Victor, podo kwa chopo kanyo mak mana ni telo masani gombo gi hilo mathoth mondo mi wachop kanyo. Gin gi riyo, gin gi kech, gin gi siso malach mar terowa kama piny Kenya ne owuokie ndalo mokalo ka. Nikech Victor, aparo ni gik ma waneno sani litie moloyo kata mana gik mane waneno kinde mana jawagunda ne ni pacho ka. Kech macha ne jowagunda. To mae to koro itime gi jarateng' wadu, titime odiochieng' alanga. Victor, ntiere weche mawuok ka weche ariyo. Obila gi piny owacho, jowacho ni jong'anyo, jok ma ginego gi kata jok mosethogi, ni gin jok mane ok tim ng'anyo mamuol. Kaeto jok mang'anyo bende wacho ni ne gitimo ng'anyo mamuol. Wang'eyo gima katiba wacho article 37 ler e ratiro mar ng'anyo, wuoyo kuom ng'anyo mamuol. To mae bende gik mosebedo kinde duto kata ka doko ni jong'anyo go dhi, nikech wan to ok wanyal wacho ni ji ong'any kata ji kik ng'any. Mano en paw siasa ma jo siasa wegi motimo. To kata juma mokalo ncha ni winjo ka wuoyo kuom ng'anyo mamuol. Ibiro penjori ni to dayo mong'ol mobeti e wheelchair e ode kamodhi oyude, to bila kao rungu to goyo godo miyo ma bende king'iyo kata kaka wuoyo ike ohinyore. Dayo ni ento no timo ng'anyo e yor ma ok mar yo mamuol nade yode kama entie. Kata mana chik mar lweny kidhi kata mana Ukraine gi Russia kama lweny nitie. Chik mar lweny wacho ni ka ng'ato ting'o bade kama tiende no sarenda. Ochiwore. Mano jalweny man gi bunde ema koro bolo bunde ne piny moting'o tiende no ochiwore. Chik mar lweny ok oyieni mondo ineg ng'ano. Imake kae to bedo prisoner mar lweny. Obedo prisoner mar war. Ka ng'ato oseting'o bade, Victor, ng'at modhi olodhi e ode, ento ere kaka kama no ng'anyo ni okethi mwandu jomoko. Magi penjo manyaka ikungi penjri. Ka tendo bila nyiso wani jogi ne nitie, tipenjori ni to nyathi ma ja higa 15, nyathi ma nyako modhi olodhi e ode kae tichwade magoe risasi, ento no ketho mwandu ng'at mane e ot. Kata ngima polis mane nitie atari. Mane nitie atari. Ma justified to be. King'iyo picha mwaneno kacha, ineno ka ntiere rawera ma otiel piny kendo bila goe, to bila molo 10 osekete. Tiende ni mae ng'at ma kata ka ne en gi kidi e lwete, to kidi ni osemaye makoro en e lo. To kichaki ng'iyo kanyo, jogi igo gi e estate, ok gin e ndara. Obila nyocha ne odhi ma othung'o oganda kuonde ma gidakie. Koro kisedhi kama ji odake, ere chik mowacho ni ng'at mora mora modak Nyalenda, king'iyo tipo king'iyo pichano, macha en kama ji odak. Macha ntiere e kama ji odak kanyo, ntiere de, ntiere mine, nitiere bende nyithindo. Koro kama gitiele piny koro gigoe cha. Ere mwandu jok mano oketho kacha. Mane penjori mokwongo. Pek mane jogi neno mane ok nyal kata mana tuwe lwete opingo mondo gitere ka sirikal. Mondo gitere ka sirikal, nikech kacha koro gin gi ratiro mar make. Koro ma nyisi ni mae en order mane ochiw mondo mi ng'at mora mora modhi oyudi. Ineno kaka koro gigoe, makata igo wiye, kamora mora migoyo kuome ok dewo. To macha en ng'at ma koro mako yot, makata obila achiel koro mako to tere. Mar ariyo, igo jogi kama ji odakie. Tiende no obila no odhi odino ne